Wadhi e kaunti ma Migori, jodak e gwenge mag Gwitembe sub-county ma Kuria East dwaro mondo piny owacho oduoki kambi mar obila mar Majoni mane ogol e gwengego. Giwacho ni bedo mar obila kanyo emosemiyo gi arita e kindeni ma ywaruok pod nitiere e tong' ma Kuria East e kaunti ma Migori kod Transmara e kaunti ma Narok. Ywaruok mar lope malach goingo ekas 50 e tong'no mar kaunti ma Migori kaachiel kod tong'no mar Narok e gwengego mag Ng'ata Baragoi mayudore e kaunti no mar Narok kaachiel kod Gwitembe mayudore e kaunti no ma Migori ok en gino mawendo. Higni osekalo maloyo 10 ka ywaruok e kind oganda gwengego mag Ng'ata Baragoi kaachiel kod Gwitembe dhi nyime ka otende kod loni ma ilaro. Ywaruok ka otende kod lope gi milaro osebedo ka jimbore ahinya e kindeno ma bende koro ipidho cham wera ni oganda gwengego mag Ng'ata Baragoi kaachiel kod Gwitembe koro laro ng'ama koro pitho lopego ma ilaro. Okenge mathoth moting'o keto obila e gwengego osebed ka iketo matieko ywaruok mar loni ma osekelo thoge, hinyruok mag oganda kaachiel kod kata kethruok mag mwandu. Kata kamano kwe koro pok oduogo. Tulimweleza Rais wa Jamhuri wa Kenya Dr. William Samoei Arap Ruto kwamba tuko na shida mpakani. Mimi niko na matumaini it will be addressed. Wapate uhalali na haki yao ya lile shamba kupitia court process. Seche ma pod ing'iyo yorego mag tieko ywaruok e tong' kaunti ariyogi, jodak e gwenge mag Gwitembe e kaunti ma Migori koro kwedo okang' mar piny owacho mar daro kambino mar obilago mag Majoni kata GSU e gwenge mag Makararangwe ma osebedo kamiyo gi arita. Na kile ni kituo ambacho kilikuwa kimesajiliwa. Vile walipelekwa pale kulikuwa na shida. Sasa vile wamehamishwa kutoka Makararangwe, shida nyingi itatokea. Naomba kupitia kwa ngazi yako utusaidie tuwe na kikosi kingine pale Makararangwe. Sasa mimi kama gavana wenyu pamoja na waheshimiwa tuko nayo hapa, tutafikisha hiyo ujumbe kwamba maaskari hata hapa pia wanahitajika na wale wa juu huko wanahitajika kule juu ili tuzidi kuwe na security ama usalama ambayo inatufaa. Kamishna mar kaunti ma Migori Mutua Kisilu wach ni kambino mar obila mar Majoni mayando kete gwego mag Makararangwe ogol ka otenore kod yore mayando obilago mag Majoni tiyo ge gwengego. Kisilu kata kamano wacho ni chenro mar keto kambi mar obila e gwengego dhi nyime. Maling'ling' yango ni kwan ji maromo 8 osenegi kod obilago mag Majoni mande ne nitie kambino mar Makararangwe e kinde ma dweche 3 mokalo ka bende ma emomiyo koro dargi e gwengego. Jalup gavana ma Migori Joseph Mairi wacho ni gisedo lipot ni piny owacho ka okalo kuom migao mar rito e pacho kae chano gero kambi manyien mar obila mar Majoni e tong' mar kaunti ariyogi mondo koro kel kwe ka dwaro margi en winjruok koro nyaka ketie e kambi keti e kambino. Wale jeshi huku peleko huku Gwitembe ilikuwa ni unilateral decision na watu kuamua waende huko. Kupitia kwa ofisi yako Your Excellency, ningekuomba you reach out na kwa governor wa Narok muweze kuongea na yeye na wewe mkubaliane hiyo security ya huko juu, hiyo kampu inawekwa wapi. Isiendi iweke kwa mashamba ya watu ambao ni yetu ambao tunalima alafu waweze kuanza kutusumbua. Ngoja mkae chini muelewane, wakikaa hapo kazi yao ni gani, si kwenda kusumbua wananchi hapo ili waweze kusaidia hapo watu wetu walime mashamba. Kutane wale watu wa Rift Valley na hao wa Nyanza, tuwe na mwafaka jinsi wale maskari watakaa pale. Jodak gwenge mag Gwitembe sub-county ma Kuria East dwaro mondo koro piny owacho koro ng'iyo mar kelo kwe e tong' kaunti ariyogi ka giwacho ni riwruok ma kinde ka kinde osekelonegi lal mathoth. George Juma, Ramogi TV, Migori.